7.8% mar mine tiyo kod yore manyalo hinyo ngimagi e golo iye. Kaluwore kod nonro manyogol kod riwruok mar African Population and Health Research Center komakore kod migawo mar thieth, kata obedo ni kwan mamalo mar mine manogolo iye e higa mar 2023 notimo kamano ka gitiyo kod yedhe mopuodhi, en gima lit ni nitiere moko manotiyo kod yore manyachon kod manyalo hinyo ngimagi e golo iye. Simfrosokinda nigi ler. Kod lipot mar migawo mar thieth manotimo higa mar 2023, 100 kuom 3 nogolo iye, gima nyiso ni 83% mag mine nogolo iye higano. Lipodno bende oyango ni 61.8% mag iye manogol e higano notim kitiyo kod yedhe mopuodhi, ma nolu kod yore manyachon ma dho ngere dendo ni traditional methods, kama mine 26.7% notiyo godo e golo iye. Mine mamoko 12.5% nogolo iyegi ka gitiyo kod yo midendo ni vacuum aspiration kata MVA, kama jalony tiyo kod teko mar yamo e ywayo nyathi oko mar miyo. Mine mamoko 7.9% notiyo kod yore mamoko ma ok richo e golo iye. Jolony kata kamano nyiso luoro ewi mine 7.9% manotiyo kod yore magalagala e golo iye. Yorego oting'o tiyo kod gik mabith e chuoyo ofuku mar nyathi, madho kwiri makech miloso godo sabunde mag luoko cho, muonyo yedhe mathoth mokalo chik laktar, kod madho soda mar koke e kind mamoko. Lipondo bende yango ni kata obedo ni mine notiyo kod yore mopogore, thothgi e 50.6% noyudo midhiero makoni kod kocha, kendo nochopo manyo thieth e ute thieth mopogore pacho ka. Kuom hawi marach, kwan mar mine manochopo yudo thieth tok golo iye, 1.4% noyudo midhiero maricho, kamoting'o mine 5 manowito ngimagi, kaachiel kod 8 manobedo e koma. Moheo 16% mar mine noyudo achiedh nade manodwa negogi, ka 28.5% ne ni kod midhiero matindo. Sirikal koro jiwo mondo los chike makare matayo chenro mag golo iye mondo geng' thoe kata midhiero mikelo kod golo iye. What we see across the world is that when abortion is legally restricted, it does not decrease the number of abortions that happen. It just makes the abortions that do happen unsafe. So putting legal restrictions around abortion means that they continue, and we see that in this study that abortion is very common in Kenya, and it's very common across basically every country in the entire. Simfros Okinda, Ramogi.